Machiegni wadhi nyime gi weche manyien. Jokanyo mag riwruogegi matatu koro kwayo mar mondo mioti machiegni gi piny owacho e fuono okenge mowinjore otigodo e kelo dongruok e sekta no. Mana ka ripota mar Millicent Adembo leronwa, kwayo ma kamane ogol kod jatend migao mano mar Saga Simon Chelugui. Kane oloso e boma ma Nyahururu e seche mane oyuoro e romo mar riwruog Saga, Chelugui olero ni sekta mar matatu koro winjore yud sir mag riwruoge Saga kaka achiel kuom sectors go majiwo dongruok ochumi ma pacho ka. Kuom mano gisingo mar siro kembe matindo duto ma pacho ka maonge akweda. Mnafanya kazi nzuri kuchangia uchumi wetu wa Kenya, na ndio na maana katika ile manifesto ya Kenya Kwanza, Rais anatambua watu wa matatu, mama mboga na hata wale wa chini, wote wakishikiliwa na kuinuliwa, Kenya hii itabadilika. Hiyo ndio maana na hiyo ndio ujumbe, na sababu Rais aliona ni vizuri leo katika mkutano huu wa AGM hii nikuja hapa ndio tuweze kuanza kuelewa kasi ya matatu sako. Bende oko ni riwruoge Saga mathoth okoso chenro makare mag tayo Saga go gino momiyo gichoplek mag jokanyo magi kendo miyo Saga go podho ma ok nyuolo lemo. SACCOs in transport have not done very well for the period we have known, because of indiscipline, because of governance, because of leadership. Unakuta SACCO inafomiwa, watu wananyang'anywa pesa. Ofisi yangu kila wakati ile lalamiko napata ni wale members wa zamani walikuwa wanachama wakajiondoa, hawajalipwa pesa yao kwa sababu ya ile ukora iko katika usimamizi. Mimi nina furaha sana kwamba tukishika mkono Kimodho na timu yake na hii shirika, tutaweza kuelimisha wanashirika wengine taifa nzima kwamba njia ndio hii. Jokanyo mag Saga kod jotelo mane ochopo e romono olero ni nitie chike matek kotenore kod wacho kumba mag Saga mamiyo giyudo galal kod midhiero mopogore. Gikwayo sirikal mondo rangane kaka nyalo konyogie e wachno. Insurance imekuwa ikitusugua sana kwa sababu tunalipa makampuni pesa. Tukilipa pesa naye wanaenda wanatumia vibaya na watu wetu wanaendelea wanafugiwa jela, wanakosa kulipiwa hizo claims. Kwa hivyo hiyo ni shida kubwa ambayo waziri ameahidi atatatua. Seche mamagi timore ikwayo jokanyo e sekta mar matatu mondo nonre giwegi eneno ni gikonyo e duoko chien gigo makelo negi pek kaka viataro mag chike matayo Saga mowinjore olu mondo ginyal dongore e yo malong'o. Management of claims is not easy. Most insurances have collapsed because of fraudulent claims, because of falsified information, because of improper risk management. Lakini the best management is self-regulation. Millicent Adembo, Ramogi TV. Kopogore gi manya kwa mgajiwa ngatiri nyake kaunti ma Migori kama chenro mar jolo jo ohala mamine timo mano mar